To e sigana wa makawuono eni e seche manyuola mar Jokodinga obago nyasi mar hingo higni 30 mar rapar wuodgi mar tipo Jaramogi Oginga Odinga. Moko kuom Jo-Kenya ahinya to mawuok Kaluo kod aluorane bende owuok oko mar paro Jaramogi kod kit chia mopogore manoweyo e dier oganda kaka siasa mane ogoyo pachoka mane kedo ne loch mar Jo-Kenya kod chako duond bura mariwo wi oganda mane ong'ere kaka Kenya People's Union kata KPU mano e higa 1966. Ripota marwa Millicent Adhiambo notoa kod moko kuom jotelo kod osiepe Jaramogi Oginga Odinga kendo miyo sigana ni mar rapar mare. E kardak makano e sub county Manyando, waromo gi ker luo mar 9 Odungi Randa e dalane. Odungi Randa masani jahigni 87 ne en jarit kata personal bodyguard mar Jaramogi Oginga Odinga, tich mane ochako ka jahigni 30 nyaka odiochieng' mane Magoro olal kod Jaramogi. Ranyisi mar lony mare kod Jaramogi nenore e pichni ma oliere e kor ode mane gigoyo kanyakla kinde mane pod en rawera. E seche ma gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o paro Jaramogi kaka jasiasa mar ang'ula ma siasa mare ne en mar kelo lokruok makelo dongruok, kama e kaka ker Odungi Randa paro Jaramogi Oginga moyangonwa ni ne oromo godo kane pod en nyathi ma kidoro e higa mar 1958. Jaramogi noyawo wenge Jo-Kenya mokwongo kachako joluo wetewa. Noyawo wenge joluo ni Mau ok ne gima rach. Siasa ma kawuono mar miyo piny loch gohuru gin joma ne ni mbele piny Jo-Kenya mane oloso buche mag siasa kichako gi KANU kidhi e KPU. Omiyo Jaramogi ne en ng'at moro mane ne gena ahinya kuom piny Kenya to gi Jo-Kenya duto. Kendo en ng'at mane dwaro ahinya riwruok Jo-Kenya mondo piny odhi nyime. To gi siasa mar adier, gi siasa mar dongruok, gi siasa maonge achai. Higa mar 58 ema nang'orome gi Jaramogi. Aromo gi Jaramogi ka an ja skul, kasomo e piny Game kocha. Koro kane wadak kuno, ne wa osiptal no iluongo ni Malanga Dispensary. Ema wabiro kwachopo kod yaga. Ema ne waromo gi Jaramogi kagoyo erokamano ne wafuasi mage manogone kura higa 57 no. Ogone gi erokamano kuom yiere manodhi gi lijiko mokwongo. Ema warome kode. To kwa biro wachung' kama to wachung' bute to gwela to penja ni somo kanye tanyise kama skul masome nasome liraka. To pia ni nyathi kata ko nyathi ahero mino wuoro kinde no ahero kaeri gi gemme boro kichopo ne kyot kech mitoki ne onge. Kuro kano neno kama to kona niya ni kare kolor sikul to mondo abi alime abi adwaro ofise kama nitie omiya kama abi adwaro mina biro mina yode. From there on usifwa no bedo gi Jaramogi nyaka nyotho. Ewi mano ker Odungi lero ni Jaramogi ne okedo mokelo somo marom e kind yawuoyi gi nyiri. Gino mane omiyo mosenindo Mama Grace Onyango noyudo thuolo mar somo kendo bedo miyo marahuma pachoka. Jaramogi ne japur maduong'. Jaramogi nohero gimiluongo ni somo, nyithindo mondo somo. Kendo Jaramogi sama nodongo at that time ji ne otero nyithindo manyiri sikul nyaka nyako ga atero skul. To Jaramogi ne en kereji mondo nyathi nyako gi wuoyi onge pogruok e kindgi mondo puonji gi duto nikech gi duto gibiro bedo joma konyo ji. For example, paro Jaramogi kod nyasi higa ka higa ok ne oromo, omiyo moko kuom jotelo kaka gavana Nyong'o ne oneno ni ber mondo chak Jaramogi osiptal kod kata mana apeyni mondo humbe kik duon e dier oganda. Nying Jaramogi no koro klagi e wiji iwinjo kata neno kata kidhi Amerika ni Washington Avenue nyathi monyuol kata higni 100 ka Washington no selali e pinyni biro to Washington en ng'a kore kinyise matiene ni chako gik moko kamago konyo historia mar piny en gima duong' ahinya nyaka ipar. Nyathi monyuol kata higa mar 2600 biro penjo tinyise ni magi manotimre.
Gavana Nyong'o medo ni Jaramogi nomedo landore kinde mane osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral ma jomoko to pod luongo gi nying mar Russia ne oyaw e higa mar 1969 odiochieng' ma bende tulo maduong' nomuoch kane jatend piny mokwongo Mzee Jomo Kenyatta ne obiro Kisumu mar sidho ayanga kar yudo thiethno gino mane okelo hinyruok mar oganda mathoth kod lal mar ngima. Hata kane biro Kisumu notimo kuma ber ahinya. Osfal miluongo ni Russia kindego. Ne osfal manochaki ka Jabori ne gin gi uhusiano maber ahinya gi Russia. To kindego bo nochiegni Kenyatta ka vice president. Mugino ber maber. Koro Kenyatta kane biro ni yawe gima dwa Kenyatta timo kata Jaramogi ne kepiu kamano. To go sim Jaramogi. Nodwa biro yawo gini ne wachako kendwa. Waruru tenge pogruok wa siasa mondo wayaw gini. Ten kanu bira Jaramogi no dhi kuro to gichako wacho siasa. Jaramogi nowacho gima biro sim ne jogi mene go koko gi. Jogi go koko nikech kayogi. Iwinjo. Kech kayogi. Wantinde jwango wanjo KPU. Jogi okricho, jogi wane go koko nikech kayogi. Kinyo gi moko magina maber mag champo. To jogi kodi gi wach. Tema ne Njoroge Mungai gi owang' ni kar jogi yanyo Kenyatta. Magi go ji aradhani marach kabisa. Madhano ne otho mang'eny. Ok nonego timre kamano. Piny Kenya ji mang'eny ne gi owang' ahinya kuom tulo. Ema omiyo bang' mano jogi nomake motere detention. Kech tulono ok noketho nying Kenyatta mane tulo noketho. Kata obedo ni chakruok mar osiptal ma Jaramogi ne ochak kod lwasi mar rumbi mag lit kod kuyo, jatelo maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga, Laktar George Rae, yango kaka osiptalno osechung' motegno kendo go okang' e chwalo thieth e yo mowinjore kendo chopo lek Jaramogi kaka achiel kuom yore mag parego kendo medo lando umbe. Kinde mane ogore ni piny, nowacho ni ogore mondo ji obed gi somo, to ji obed gi ngima maler, to be ji obed ogwe dhier odhi mabor. Koro gima timore ni nyaka ne gere ose develop ahinya to carry the legacy mwadhigo nyime. Wamed tiyo matek, wami jotuo mor, wami gi ngima kaka Jaramogi ne dwaro. Watim matek mondo osiptal ogerre mondo obed maduong' moloyo. E nyasi mar 30 mar dhialo chia ma Jaramogi Oginga Odinga oweyo dier oganda ma pacho ka. Oweyo ka jomoko pare kaka jalno manoloko kit siasa ma pacho ka mondo obed mar kedo ne ratich oganda, ka jomoko to pare kaka jalno mane omiyo pek weche somo kendo kelo somo marom e dier yawuoyi kod nyiri. Emomiyo kata gigo machalo kaka paya ma Oginga Odinga ne ochak Jaramogi mondo omiyo we ka chia mare pod dhi nyime e dier oganda ma kawuono kod oganda ma kiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo koda mano. Nyasino mabende otimore Ofafa bende